Erokamano ahinya. Kapok wadhi nonro mane EACC oyango nyoro, adwaro mondo awach matin mondo jopiny owinji kuom duol mar EACC. EACC tije en kedo gi mibadhi gi gima kizungu luongo ni unethical conduct. Koro mane ma EACC timo, EACC be manyo ng'weyo kuonde ma joma okano gigegi ma ok ginyal wacho kuma gigole, kaka unknown legitimate sources of income. Ng'ati yudo ka tiyo ma en ofisa mar sirikal, msache ong'ere, lakini ngima ma entiere oingo is known legitimate sources of income. Koro mago gik ma wang'iyo, wapenjo gi to gigi golo kanye to msachi en kama, ti explain nwa. Aya, EACC be kendo, duol mar EACC ni be watimo investigations, watimo nonro maler, nonro gi, jomani oketho, watero, wa prosecute gi, kendo watimo gimiluongo ni we enforce chapter 6 of the constitution, kendo we enforce leadership and integrity act, kendo watimo education and public awareness. Koro mago duto te duol mar EACC timo. To gilore mabende koro nomiyo biro diche makawuono en kaluwore kod report mabende EACC nogolo diche manyoro kaluwore kod mibadhi mabende okwako sectors mago mag thieth e pacho kae. Yes. Nonro makamano in kaka Charles. In inene nade? Nonro no nyiso gima timre ground. Nonro no oelo gimora mora matimre e migawo mar thieth, gimora matimre. Bas, kaluwore gi nonro makamano, hang'eni jok mabende EACC noda dhoge gini ji madiroma 2,000. Mana kana senyis nyakwa Ramogi Juang, jotije magod thieth, contractors, jolonyi counties, kanyakla kod jodito, mago mag piny owacho. Kanyaka sani kaluwore kod report mabende naneno, health workers mago jotije magod thieth, madirom kwanata malo 80 koda